makare. Wabro bedo kwa tudre gi jafwambo marwa Walter Nyambaga e kind thuolo mabiro. Kopogore gi mana tiere e kaunti ma Machakos, kama gavana ma Machakos Wavinya Ndeti osingo mar chiwo sir ne jo ohand mitumba mano ma Machakos mar neno ni gidhi mbele kod ohandgi tok mach wango gigegi ma bende noweyo jo ohala 226 kod lal mathoth. Koloso e chiro no, Wavinya ochiwo sir mano mar siling milion 1 mondo opogne jotim ohala moyudo lal mano mar yweyo pi wengegi kendo chwalo sir ne jopuonjre ma jonyuolgi oyudo lal. E seche gogo bende komanda mar obila e kar chung'od bura ma Machakos wacho ni jopiny obed kod kwe e seche ma nonro pod dhi mbele. I am asking the security agents, this is very bad. Hapa hakuna stima, hapa hakuna kitu ya kuwasha moto. Hii ni watu walikuja hapa wakachomea watu vitu. So ni kazi kwa security agents, washike hao wote, watupatie hao watu wote walichoma soko na majina yao. Riwruok jopuonj mbalariany mano mar UASU e mbalariany mano mar Egerton obwogo mar bago